ma Kalunya kora mogwadi nyaka kadhowad nam chumbi kama gikone to koro gavana mar kaunti ma Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir owalo jotend migepe mabiro tayo kaunti ma Mombasa e thuolo mar higni 5 mabiro kadiponi od bura mar kaunti no biro puodhogi. E kind jotend migepe 10 nyakorom gajuang achiel kende e mayande notie kinde telo mar Governor Hassan Joho kamodong duto to gin mawelo makor kadwa tie thuolo mokwongo. Jafumbo marwa ma Mombasa George Aoko nigi ler mathoth. E migawo mar alwora kod weche mag tieko taka, Governor Abdul Samad owalo jalupne Francis Toya mayande ne otiyo e thuolo mokwongo mar tend Governor Hassan Joho kaka jatend migawo mar weche lope kendo bedo jagoro mar tend kaunti ma Mombasa. E migawo mar somo, Governor owalo Laktar Mbwarali Kwame Mborali ma en japuonje mbalariany mar Moi, ka e migawo mar omenda kod chenro mag ohala to owalo Evans Ohanda. Swaba Ahmed Omar owale migawo mar thieth, ka Daniel Otieno Manyala to owale migawo mar yore mag wuoth. To e migawo mar pi kod lokruok mag kor lwasi, Nasir owalo nyadendi Emilia Chengo Kelo ma en rawera ma jahigni 31, ka e migawo mar weche lope, gedo mag udi to kod dongruok mag bombe, to owalo mane en jating ndai mare Mohamed Hussein Mohamed ma bende ong'ere kod nying mar Amado ma en rawera ma jahigni 32. Kenneth Moigai mosebedo katugo e sinema mopogore e pacho ka owale tend migawo mochung'ne weche mag tuke, rowere kod jotich sirkal, ka nyadendi Kibibi Abdalla Hamis to owale migawo mar Blue Economy, pur kaachiel kod pith jamni, eka Mohamed Osman to owale migawo mar limbe, kido kaachiel kod chenro mag ohala. Laktar Noah Akala owal kaka jago mabiro telo ne jotich kata Chief of Staff e kaunti ma Mombasa, thuolo mayande otelie kod Job Tumbo e telo mokalo mar Hassan Joho. Moko kuom jogo mabende ochiwne gi lemo mag ng'ado rieko ne gavana gin Mahmud Noor madhi ng'ado rieko korka weche mag dongruok e lony mag mbui, Mohamed Tenge Salim mabiro ng'ado rieko korka weche mag siasa, Laktar Fauzia Karama korka weche mag ohala, Goshi Juma Ali mabiro ng'ado rieko korka weche mag rowere, kaachiel kod Gilbert Langat e wi chenro mag wath ma Mombasa. Juma moko mabende pod ne gi lemo gin Peter Opondo Otieno mane owal kaka jakome agucho muom mideno ni Mombasa County Consolidated Revolving Funds, kaachiel kod Julia Sowino mowal kaka jakanyono e board marango wach chike matayo weche mag kuong'. Jotelogo koro biro chopo e nyim kamati moyiedhi e od bura mar kaunti ma Mombasa mar nonogi kaeto bang'e puodhgi gi od burano eka gichak tich. Gimomora ni wan kaka ogandawa omiyo walemo moko 2-3 kata 5 ma mano nyiso luor ma en go kodwa, kendo mano en pak. Koro gimotemo kwayo jodalowa moyiergo mondo gibed ni gitiyo ne oganda, kech gavana ok wanyal chopo ire waduto. Gavana oketo kanyo mondo gikonyo ogandawa mantie Mombasa kae. Aneno ka Sharif otimo kaka nowacho nobiro hakikisha ni cabinets ge obro kete kabinde te mane Mombasa ka. Taneno ka kabinde mane Mombasa ka oketo te makabila mogolo oko en mamonge Mombasa ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Watere nyake kaunti